Argi ok nyal tayo bura mar komiti mar omenda kaluwore ni weche moko tedore mar golo spikano e apis. Mana kaka Walter Nyambagalero ne ochuno obila mondo odonjre e wachno kendo reso spika Ann Kiusya mane olorore e apise. Oko mar apis spika mar County Assembly Machak Ann Kiusya, MCS manegi mau mager makwedh jalup spika Stephen Mwadhi e kod mag spika Ann Kiusya rakore rakruok maket kod rakruok mar kite e dora. Ging'wanore ng'ut sede kendo giting'ore malo ka odongo kor ka ginyudore lo lweny mane iye tek tweta ka yoro pigi ndiga. Moko ne otero ichwang' margi kuom kombe mag spika kendo yudho kombego oko ka giketho. Ochuno obila mondo wuodh magina kendo muocho malo ka kayogi. Kata kamano, magi duto olwar e lwanda nimar jo od bura moluor ne oyo luor margi kendo ramo ni ngang' ok timre. Amen ne ochako moko kendo ka kweth mag spika Ann to kod jalupne ne oramo ni nyaka spika wuodh oko e apisi ka rabuon ndalo odhi. Kata obedo ni spika to ne olanyore kendo lochro moponde apise kama ne MCS go omoke lweny. Lweny no iyango ni ne ochakore nyim komiti mar budget mar assembly no gino mane kweth ma ok sere ne mondo thinye oko kata kamano kweth mage to ne ogolo robuoregi ni ngang' spika ma nyaka chwo kom e burano wach mane onyuola men machal gi mar malaika to kod Balam. E tulo no, MCA ma Matungulu West, Lucy Nzau, kin mamoko ne oyudo hinyruok. Mimi leo niko na uchungu sana na ninashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea jama, nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. This is what we call incompetence. You cannot chair a committee and end up in na motion ikawekwa yaye kutoka. Tunashangaa sana akikimbia kujificha nyuma ya koti, akijaribu kuflood assembly yote na security agents na police. Walter Nyambaga, Ramogi TV.